Doho ma JKIA ochiwo chik mondo med dine Abel Ochieng, ma en director mar LBDA kaachiel gi Edwin Oduor, ma gin achije ma itudo gi nek mar jaod bura Ong'ondo Were. Doho ng'ado ni idhi geng'negi kuom ndalo 23. Jayal bura e dohono Irene Gishobi bende owito oko kwayo mar dwaro ni owere gi winjo burano. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Bang' chiwo kwayo mare mondo jang'ad bura Irene Gishobi owuon winjo buch nek mar Ong'ondo Were, Abel Ochieng, ma bende ong'ere ni Dave Kalu, ma en director mar LBDA kendo achiel kuom achije ma itudo kod nek mar Ong'ondo Were, ochopo e doho odiechieng' ma kawuono mar winjo ng'eto e wi kwayo mare. Kaluwore kod Ochieng, jang'ad bura Irene Gishobi onindo nyakonchiel kendo onge kod oteku moromo mar chiwo ng'eto mowinjore e burano, ka olero ni ng'eto mar doho chalo ma osechan kaluwore kod dwaro mar sirikal kendo achije ok bi yudo ratiro e ng'eto mar dohono. Kwayo mar Abel Ochieng kata kamano owit oko bang' doho lero ni Abel Ochieng onge kod neno moromo mar jiwo kwayo mare. Arguing that simply because a court has handled a certain matter, it will give a similar finding is the most feeble, flimsy and inadequate argument of all. And considering all the submissions made by all the parties and the referenced case law, I find that the first respondent did not specifically articulate and establish any ground of bias against me. And the upshot is that the application by the first and second respondents that I recuse myself from further conduct of this case lacks merit and is dismissed. Bang' doho chiwo ng'eto mare wi weyo burano, okil mar Okwach Kich onyiso doho ni Abel Ochieng ni kod tudruok kod achije manonego Ong'ondo Were kendo gikwayo doho mondo med dinone kuom ndalo 30 ka okinde mage ka otelnegi kod Danstan Omari. To onyiso doho ni Abel Ochieng en japuonjre mar mbalariany kendo jatij sirikal ma onego miye thuolo mondo dhi nyime kod chenro mage ka nonro dhi nyime kokalo e chudo mar rambum. The killing was meticulously planned and executed by people who now investigators have reason to believe the two respondents are among us. Ywak mar Abel mondo we thuolo bende ochalo kod kwayo mar Edwin Oduor Odhiambo, mama lingling mar obila wacho ni ne oyud kod magina manonego Ong'ondo Were, ka en bende onyiso doho ni onge kod tudruok moro amora kod Abel kendo romo gi mokwongo obedo e nyim jang'ad bura Irene Gishobi. And again, I've heard the state saying that we were directly connected or we know each other. Sincerely speaking, before the court, Your Honor, I've met the first respondent here in court. My phone or my mobile phone was seized upon my arrest. Doho kata kamano owacho ni onge ranyisi moro amora ma ochopo e nyim doho manyiso ni Abel Ochieng en japuonjre mar mbalariany kendo lero ni bura mar nek Ong'ondo Were en gima omako chuny jopiny. Ka kuom mano, doho ng'ado ni Abel Ochieng kaachiel kod Edwin Odhiambo omed dinegi e tesend obila ma opogore opogore e boma ma Nairobi kuom ndalo 23 kinde ma nonro mar obila dhi nyime. From the submissions, it is clear that this was a well-organized criminal activity that was well executed. And in such organization, several individuals have been linked, and it is important that investigators are granted sufficient time to thoroughly investigate the matter. In the upshot, considering all the circumstances of this case, I find merit in the application by the applicant, and the order sought to detain the first respondent at Lang'ata Police Station and the second respondent at Gigiri Police Station, respectively, is hereby allowed, but for a period of 23 days. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga odok ne dongruok